Ma koro wabiro ka Kido onge ka. Wabiro ka ema Kido onego bed ni odake. Ka ema Kido odake. Ma studio. Gik moko to ne kae. Ingeni jamani to chal ni kore kowo kankech. Do dhi mabor kata drisha gi nigi dolor. Wan ka gi Jose. Wan ka. Ma iluongo ni director. Wabiro manyo ine made Kido doponi atini kwa doponi Kido sebedo confirm no gine tingeni ine mkore ikuongi maki. Angima mkotoka bwana mio. Nan mabor. Nan mabor sana. Na yo ubuja. Biro kapio mwana ngito kora angi simbe kapoda go bwana to. Chakigoni simu sani ka one live. Ma dhod Kido dhodi ogo. Get loud. Mana Kido yao. No, don't get up on my Turn it low. Hold on. Hello, boy. Hello. Okay, wait. Don't your voice call. Voice me. You tempted to call me. What name network? Ji osewuoye joma ng'eny owacho gima owacho Facebook jok moko machalo kia ng'awa baba vaida gede. Ok dhi through. Wago namba ka wane dhod Kido yawa kikuwache ni Bwana baba vaida gini oselwere e Facebook kio Mario for kiano temore na jok moko. Irodonjo. Ketene kuru lawo. Irodonjo. Kido de kanye. Yung diera no. Ya dono no kasi mwadra ngana. Wago okomaki. But gima ng'eyo ni de gima rach osetimore ne to kata kae joplot Kido kono. Yeni pile poko biro ka oiro ako onge. Bwana podi. Podi to kata lewni momowe nyiso ni en machie kech ang'e ng'ato to kenya biro mamo lewni e dhode. Magi lepe wang'eyo ga mara magi mage ng'e ma shot mar Kido. To ka wane moko do mako simbe wa ina ng'amo ne mako to into. Dog diera no ni asego sim bana re nyoro. Kawuono ago sim kumaki. Ile agonya kasani kapod wan kodu ka. Sim no kumaki bwana. Waket loudspeaker. Simo kumaki.
Koro wan ka Kido ka jirende ne gi podo onge wang'iyo ka endi ng'ama ne ka endi mwanyalo contact. Waneno ka ng'ato chiembe chiek kacha to oketo gire jiko kanyo, manyiso ni things are just normal kuma Kido dake ka endi. Oluok ka ma omo gik moko, nyiso ni en ng'at ma ni around, en mani simbe wa e moko maki. Koro wan ka warite nyaka ang' obi. Wan warite. Josi osetemo gochone kama wanti. Bwana Lucy Kate maro osedonjo ka. Lucy. Kone Lucy kaka Kido semeo wastre. Lucy. Lucy Kido semeo wastre ma wan wi wakti. Wan makori nego wago mari. Wan makuji nego. Mo waka thuolo no wabi. Wabiro kata kwa biro. To na kifule mane dod. Wewe mwayoro. Kifule mwayoro dod. To wagochone oko maxi. Wagochone to oko maximo koro. Umbende baba chakigo ne namba chaka ma jok man kage be nyalo temo namba no ge kono, maybe namba moketo nyalo mako. Gibe gigoe ya. Gibe gigoe. Lucy wachi ni Jose ambe wachi no buogo. Hey. Lucy ane ma wachi no buogo ma ringo ngwech ka biro, aringo ngwech kendo kene gik ma romo ka biro ka. Onge to dhoto go kifud. Wan ka wabro rito Kido nyaka. Ere ago sim ya ne uru. Siwero ywak. Oko maki. Winjo ka simo ywak oko maki. Ma wago sim Kido ka wane dhode. To mae director. Dane moko mag simba. Mae Mr. Director. To podo ko mag simbe. Ere? Ikuwena wuondu. Ok mag sim. Ma wachi matek. Simbe to donjo tok maki. Lakini wan ka wan e dho studio ke kevo maka wil marwa be aneno kosedonjo kacha. Kevo wan ka bwana wadwa rito Kido do nyaka bi. Bwana menegi gine ma studio. Drisha to yaw. Ma studio. Ne uru gige studio. Kik simba donji ya kocha. Gik moko lora ka manyiso ni things are just normal. Kido no ema onge ka. Kido onge ka. Lepe be oluoko ne ka. Lewni ne ka. Koro wanodwa chung' ka nyaka ang' obi. Simu ke go ne oko maki, an oko mak simba. Jirende be onge manang ma peji. Dodi gi lote. Yokelo. Bwana Kido dwate mara simu imaka make wacho ne bwana en kama to kata koponi ati ne ng'ama nigi simbe no bene maka kono wane bwana Kido timore kama. Aneno ka Lucy wacho kacha ni yawa ng'ato be gine kacha wan ka okanga wuok kaka wuono nyiseche lani na ndaka koko biro. Kevo wacho ni bwana temuru many boyno. Wan ka icho director mana gocho ne icho. Director ne onge Nairobi ochune. Nikech ogocho ne ka en gi dala to omugo ok maki. Charles wacho ni wachno chando pacha. Kopo inyayuro kata ni ng'ama koro nigi simbu Kido no to bene ka be watch. Kopo ni ati ni Kido onge gi simbe ni ng'ato nego. Gini oselandore bwana jamano ningo bende maka simu kono ane yawo. Yes, wan ka. Oko maka nyiswa ni. Okon ne kopo ni nigi simbu Kido. Nige simbe to donjo. Makata sani mwagoe to donjo.
to jomoko be kona ni nosewuoyo kode koni gima mabaga dong macheka wuono albino nokona ni bwana kiana wuoyo gi Kido koni ngene an personally an Kido ok mak simu an be ago simu ok mak makana sani ago simu ok mak koso no odaro we gige studio wado waketho dot wado to ko mak simu to kono ni ba aso kama ya ng'ato wacho ni litna sana ka gigore noma ni ng'ato otho ka gigore noma ni ng'ato otho kwani simbe nyoro ne mteja sani en on kwani ng'ama ong'eyo pin mar simu mar simb Kido donge madhiero wa bwana simbe donjo bwana simbe donjo to ok maki to an chuo moko ng'at machalo kaka kia baba faida geni oseyanye Facebook kani atike wale for awala for nade and I have a concern as my friend I have to share when I get something you know jok moko machalo kaka kia ngane Merile oh mage antie for moko man Facebook kar page kar wacho ni umari ana wuoyo gi ngano kama by the way kike to donje e timeline ngato ni atini kenang gimitimo ni akopo ni ati you are not interested igine Slima Kenya Slima ne kaje chaino ano se kawuono nyaka wagine jamano to ka yudo Kido no anka o kawuogi wanka warite bwana gik moko are just normal here bwana lewni oluoki gik moko Kido is watching you guys ok ber pare no watch from where koso Pamela ni mugi emopando Kido wacho ni Kido is watching Pamela bwana just open up namba nani public kanye bwana goche na bwana ikona ni bwana un gi Kido mondo ane ka kwatimo bwana nyiso Maximo an ke chogo sim kule to kopo ni ati ne kiane ng'ato bende gi Kido kanyo to leng bwana Kido chieth go kuma intiere bwana oninge Maximo bwana we are the friends makopo ni ati ne odhi matek to jikuongi chopo Mario temore nade wan wakie gima timore and awang bwana sai no ningo bende ati Kido to neno mos Kido ni online kule check ne chal ka ngama login chal ka ngama login mondo online WhatsApp koro wago namba gi WhatsApp donge donj gine ne donje Facebook owach ni en online Facebook en online Facebook yani ing'iyo dongi chalo ngama ng'iyo live wani koro ing'iyo jok mawuoyo lor duok sauti chien koro ng'iyo ne mang joma wuocho ka Kido ni kanyo ing'iyo na goch ne online awinjo ni online go ne kata gini go ne kata goch ne gi WhatsApp goch ne gi WhatsApp no goch ne gi WhatsApp wago ne video call wago video call simno ngama wacho ni Kido online to on simno ok ring kata ka ng'ato ni online onego bed ni oring matugo Kido dang tugo kumoro kodwa dire ma Nyasaye ngama wacho ni Kido ni online orno kama ene online no yawa wacho ni bwana mali moko to letia otho ken gimi walo bwana kas tingeni koro gimodhi otimore marach bwana wan kako siepene bwana kata kumwa confirm bwana tingeni kama be kaka ng'ato nokona gine to mara ben bwana moka believe makon bwana mago gik ma ji cloud chase abeni jachika ndong no yudo kanu ga home sa corona cha
Koro bwana Sakiro ni bwana ani aneno ka nyaka bwana ng'ama chalo kaka Lui ng'eni zawa cameraman bwana makose kete bwana mana ng'eni gino mano gima true iwenyo Isaac Omari Tambo luongi ka Isaac Tambo tonga an laga winje Lucy Maru ni wawo Lucy wachana ngoto wan dogo moko ka ni bwana kikia Kido to inling bwana Kido go to gari maringo ka bwana Kido Jaugana yawa Kido Jaugana mara karin kwani onge ng'ama unyalo ka onge we atang ni plot ni ka udi gilote ka onge ka nwa sichako bwana winjo tiel moro tap mwaluko ba ok nyo chako bedo maonge wen simbe donjo nyore ma sometimes simbe no ok donje kumoro kanyo but gimoro moro to ne kae drisha kumodake oyaw dhot iwinjo gimoro moro nitie ka dhot kende yani oyaw drisha dhot kende mowuok koro wan ka wadwa rite because things are just normal onge gimosekono elande kane rach ng'ato to pok wayudo kuma gidake malo kane koro wambe ok wadwa bring tension ni ati gineni walega ka warito kata koponi jirande chelo donjo ka to gikonwa things to are just normal lewni ni ka magilepe iwinjo koro wadwa assume ni ene mono luoko to wegi komoyo Merilenda gini osedonjo siep baba Vaida Merilenda gini oselwera mbui kiafuo kiang'o motimore umari riambo gi nying wadu koro endi wan ka wagocho ne ok omak simu anda ng'ariambo gi nying ng'ato ni eti ni ng'ato tho penje ne joka levi ka ne ka jogo biro penje ne joka levi joma kano ba okay no ningepenji mio mondo kikone ka gimwa oje penye penye kwani huyu kijana ambaye huwa anaishi hapa okay odhikae ne yani wacho ni miyo makalo no kopo no duo kama miyo makalo ka ne simo by the way nyalo Iluru bila Angira wacho ni bwana kikuya kanyo kapok ung'e chal
mar jama. Lakini bana kopo ni ati ni Kido ni mano jok mote motora. Ineno sani ji gino se landore ma de beni ati ni kata no walo. To maka simu to wacho ni bwana en kama. To wacha gie ni bwana en kama. Koro. Kaya boko polo kama simu. Kata no mako simbe wato jok mudong to pande wa. Iri wadu osiepe bwana makoro jipenjo ni bwana une mutiyo ga ge jama ni pile. Wan koro waduoko na. To jose ka onge kata kumoro mikete gimoro mopando pande minya pande kata ki. Okwega. But koro ingeni gino puonjwa next time wambo ni obed gi gine gi extra key moro. Kido mok maro mano jikoni nga mapole bwana Nyasachi jikoni ngato bwana ma jikoni ki Nyasachi pole Nyasachi pole yawa ana oro bwana.
moko mag bwana kosorita ne kata piny penja ne joka kopo ne ginyalo bedo gi information banani ngeni wanyalo bedo kaka ipo kata ka polisi odonjo mako bwana ipo mar ka une makoro yudo machiegni ka aneno ka Merilinda Uma wacho ka ne Kido nogolo video alafu owacho ni otho koro ji post ni otho ni Kido nogolo video kasto wacho ni otho koro ji post ni otho hapa ni mano bana nyuola video okwalweri ba minode mane maye ne tangi simu na somo comments mo ne kele Jaugana kedo godo video ken minode yenyo otimore no bwana jite man gi vitu ko ka omer mia simbi machielo ji mavo wuod ndhewa mavo wan ka Kido ka warito Kido omosh wacho ni mari nyash you are there to give us full information emomi achung ka podo ka wuogi ba dhode ma dhod Kido podo ko wuogi wan ka ga Mr. Director himself. Yes, we are here. Wan ka ga Mr. Director mwenyewe Nyar Sayun bichoni kacha wan sama wado maneno ngabiro maya odhodni toka Kido ni dala yoko maksim eroe dala tenda loko maksim angepokea tu simu atuambie au mali antra andala ni wacho kama lakini andala ngamangi information kanyo miwa uru bwana bas ngato kwa contract mar Kido ka hapa ne
anyalo miyougo mondo umbe ugochne kuma untiere, wan to koma kumaro. Jomono ni ka kwachaka pane noseneno. Kido. Ero namba Kidero. Gone uru ng'awo mako mare mondo omiwa information wan ka wasegoyo mwaur. Donjo to donjo. Ero mondik kanyo. Aneno ka ng'ato osendike kanyo. Mondik ne namba ki. Ng'ama osegocho ne Kido konwa ne uyudo ni ng'ato nyoro okona ne owuoyo kode, an to nyoro agocho ne toko mako. An bende an nyaka albino, an ok ni ng'ato, an nyaka albino okona ni giwuoyo kode kanyakla. To an kagocho ne bang'e no
ako busy, ni kama anaongea na mtu. Bwana temuru namba no bwana, unemni ugo nyalo mako nikech wan samoro meko go ng'eyo. Vairo wacho ni ako busy. Ebu ekeni namba ke hapa dongera seketo mari Nash, you are there to give us here. Chako ko namba no miwa uru details ni omako koso komake. Miwa uru details Kido mare. Gik moko timore manok ang'ene nyalo. Edwin okum wuoda wasibora. Omari Nash. Edwin bwana wan ka Kido ka bwana kume chinchi yoro nwa soda ka wantiere. Koro goe. Madrisha to yao. Sachiel koyo sechako chame e dhot ka marach. Koyo ne ka. Ba patan mar simu ne? Bagol la patan simu. I explain ni maber. Huko kwa yote hayo ndio ka. Na watu na anyi simu hayo video badala naenda kwenye video. We are kende bara. All these things happen in the lab. We are kende bara. Ngause gocho ne Kido dakukona ya donga achunka ne rito ni ukona ne ngause gocho ne Kido. Be omako ya ngamono pin number cha Charles chaki pin kendo utema ne ya piny lil bwana.
anakata simu yangu. Wamanya na ng'ato kata plot ka. Ng'iyo ne malo. Anakata simu. Kidawa chini anakata simu. Bwana namba Kido unoket kanyo publicly bwana. Dak ngato chako Charles chakipinwa namba no en Jerry wacho kachane bwana koro magi manyalo konyo en mano ko bedo tract. Nimeongea na yeye Kevo wacho nango bwana Kido kare walo. Owacho nango Kevo? Apenji maki dadie. Apenji Kido ini bayo ge wazunge to wan wamanyi do. Hello. Hey. Kido bayo mage wasungo to wamanyi. Sawa. Yaba. Yo. Bwana we uru mosa bwana iya podo wa. Iya podo wa nyasache. Binge kaka nyini osemio yanya Facebook bwana. Jamani. Ni oto bwana ne jamani oto. Yo bwana toto kia babu. Toto kia. Okuwe ateru angisu kiko mabenda chakani. Abe chumina late manaka kuni onichunga late na. Yani Kido no Kido ana goni simu personally okema kijiti wewe kata Kevo makawile kore kia wewe ano kimak simba nango Kevo donga nkopeka ido simu sana emo miya mako simu Kevo angomo no temo renkechi we've been calling you simu donjo tokima kito wani maji chako penjo wani ati bwana mari ango temo and then you are not receiving our call serious simbi ni yeka kao sana lido ina sibe moto ko meto. Apana simu yanipoka bedo kwa for the past 1 week. Angomo simba lakini poka bedo kwa angomo no temore angomo gimadhi mbele tise winjo ni tho donge ani koro jim ani ni monde nyoro nyore manye abuok ka sister na manya ni do mitone obedo nango omanyi kanyeti wacho ni simu kore simu yeka kao sana sister nino to no yudinare kech wan wamanyi gi namba ni sister na Nairobi ka no biro kuma wantiere makata en no post makata sister na no post ni RIP bro ni it's too early bro ma gala jino did mana go kinyi sapagario ma dena ni ungise ogochine
ngop madena manya okuyuda fadhe manya okuyuda simni ngama ni kode dok make ngama nyocha ni kode because inge jiose gocho ni bwana the response ni ati igocho ni toki maximu in fact kata ana se gocho ni toka make kore yudo ka jok moko nitie mawacho ni kiani ati mara en cloud chase makato kikono sipe ni bwana cloud chase den cloud chase mane moka wachi den cloud chase mane wadatemo na gena kocho na nyaka cloud chase bwana jothurwa maiti en cloud chase mane matuno mana ni nyaka to eka cloud chase ni cloud chase jothurwa maiti nika wayudo maiti iluongo ni Kido Jaugana. This is the guy mono rumors denio Kido Jaugana tho koro actually aningeni ngamana neno ko post gi chain Subebeto and Subebeto wasebedo oka koro ko post katemo gocho ne to wacho ni ati en kumodi chang no wuok koda ta penje niya in kumodi chang ni wuok koda to jama mi post no thoni to ngadu simu iwinja koro ngi ko ngadu simu chaka neno ka the ngani iluongo nango Louis magono ga picha bo chako keto koro ngi na wacho ni gini true because and ngeni na relax kata mana ben yotho because of that koro ngi ni bange no ka gocho ina gocho ni simbi donjo to kimaki the whole day nyoro na gocho ni Jose uko nani onge Nairobi bato plan wabiro kodi kawuono samine nuna wan kare ne wan gi Jose ka ngato gocho dhi malo kocho wuo gi simu ang'o mono timo koro nuno kubiro to yudo gara studio lora na onge ka ana onge kai mane gino wachino chana makata sana aga police station ang'o motimore gino kata sani wachino chana mago police station sana eri mono timore mochopo ne thoni inge kanye moka winji okay gimane na shoot video moro la kisama ka koro kana se shoot video okay nen video mar utum mana nyola na shoot wana video no dano gocho na kata angna maxine cho ama wa maka kikone na tamara mako sije yo ketane la urwaro winjo ambende eno nyero bwana inama video mote mango ama anyi koro a work station to my work station at the report kevo penjo ni then ngat mono post nyoro ni tho omiwa details koro simbani kana nani so kana shoot video then video ni involved a lot of creativity mangenya hiye kono na washoot maochu na wadhi wa kombo wanyaka sanduku manga tomato mana shoot go sanduk the real sanduk koro na shoot gi sanduku manga tomato koro at the scene ni and in the sanduku no nini jino chokore neno karo ka jisu chokore to videos be ni kawe ka kono simbani ni ngama ne kode be ne ka videos koro ni ania wanyo machuo inge gimini keto no ochwanyo nyaka wuod Fibi wuod Fibi no ko wuoyo maber ahinya gimono ket ni ati mara itho maro timore nare ambe jomoko biro nani ati ni awuondo gi ni tho mondo ayud go followers maka chietha manyalo keto go nyingi gi followers manami ne ganya kani yake followers jogo to koro ko wango yae ngamo wango yae kabisa en moki mag simba donge koro donge reka ni sinero sime ka yudo sane makatan be donge nyalo ka be ka yawo ang'o mono timre ni sim be ko miya ang'o mono timre nke chano kapana nya bedo kata koro simu ni ngama ni chane ni kode ema neno leak pictures be ngame nyalo mi simbi bwana ingere bwana mana dem na do mnatimamo videos go negina ina safe simba ka mataka tango ni pictures go inyalo neno ni kata ibuwa koro tanga dwa neno bwana ingene bwana pale ni mwa wacho ni okentugo en gimo mako penj bwana nikech most of your friends uketo ni at rest in peace cloud to ken cloud dinene na video shoot an ngamo wango ya gi jok moko machalo kia Maryland kia baba vai ni amanyo kodi anyalo manyo kodi gine anyalo manyo bwana tangwa pichni
donge ma kamera kata kirango kama magi kano magi shoot hospital kanyo ne wa shoot hospital kigi pictures manu trendisha magi again ere sandu donge magi picha manu trendisha dong mane picha mane trend mane ji neno malich dong magi ano kanato ana ngima nen mana video iwachi ni utingo nyaka sanduku ere sanduku ichemo timo sanduku ntie mag sanduku na nikai I can't make it in detail ntie mano washuti ki kofi koro ngama ne nigi simni koro ngeka jomoko chwanyare jomoko tero gasira tufa kichwanyri gi demni okikoni ni aja ber simba to lora nkech ng'e no donjo ng'e no wuok gi simba to koro kono dhi gi simu no en ng'ama ong'eyo simba ko ng'e ne take kuro gi simu koro ne mane aparni koro gi asirago dik makata Facebook mara kirango musnyo kinyinyo post RIP emben otinya kaka account ni account na jo man aduogo delete bange ka kora aparo no neno ka trend ko pongi nyisa ni Kido i post ni to jomo ko nyabiro nyaka studio ka nyoro jika ka nik gi ni nyobiro ka niki ja page giyoda kano giyodo mana kane ye kande ngat manyati yo ni kae tija to manyobiro nyalo so ne to ma in waywak kocha to in nyoro ni record mana no nya record mana jika mambende koro gini buoga nikech the data winjo ka peka ampenyora amma bin bale what is going on na shoot mana video koro gini mo koro video no ema video kelo na tabu aran sawa koro kwa jo piny ng'wono mondo ikondem nino ento wakuong'e nikech an kende no kagine an kende no kan sawa kevo wacho niya mano cloud chasing bro nikech after doing the video why itamri mako simbe sama trend no kora maxima onge do ngopa bena ngombo na ma manyis kevo ko winjo concept mine wacho ko winjo gima wacho ne ni an simi ni naonge do makata sama ogocho na penye mokuongo ni ogocho na didi kasimi ni okamaki ogocho na mokuongo kamako ogocho na mara ariyo anko missed calls nika kata kirango mosi bro yudo missed call mar kevo makawili rigo ka kevo makawili do makevo makawili to missed calls to magite missed calls magite mosete momanya ka wuon mane go simni ayudo missed calls double Jerry wacho ni Umari Nash ka Kido udhi godo ka police nyako no nyaka make mondo adieri ong'ere ya mano Jerry do gineno ka gini en gimono mako piny bwana makoro ji wach bwana do wakonyo moko yanya live ni bwana ne ere kaka inyalo manyo followers gi nying Kido gi nying wadu nying ng'ama ngima akone yawa kata kimanyo followers ng'ato to kanya wuondra gono tho iwinjo kendo antingeni koponi ati biro timeline age walo go to ambi yura ka jawalo because ambe mondo mina share Kido manyiso ni ambe ne an concerned kaka ng'amosiepa iwinjo ambe no ambe late na late kamano and then yesterday ambe na makora dhi achiel adek koro kagocho ne Jose ma director ka mondo kela Jose bi tugore ne en no onge Nairobi but no promise ani ati kawuono no biro ma in fact ochopo ka oningo bed ni obiro ka o clear the air jogi winyi gima timo ng'eyo kata mana gine neni ntie picha moro mano tang na ni trend mani loso kori gani ana wacho ni maybe you made it nikech koro for the love of friendship mawase bedo lakini and I was concerned it is the same time ema winjo ni uchonjo temrana uchonjo to at the same time Kido to kawuono cha acha winjo ni kia osama daktari temrana otho kora wacho ni gigi koro do bet mang'eny achak ko nikech into jikona ni ng'at jamano ngima kianwa ne live kio timore nade wan kwa gocho ni okimake koro wuoge jo piny ni ka kon gi water pen mondo adonge jo manyocho yanya kamba doga yani
Iwinjo? Nikech nitie jomoko mar so fast to judge magi modwa no winjre. Magi modwa no winjre. There are some people that are so fast. Jose, thank you so much you've come. We were here. I said that ora camera. Hey, young man. Neguo. Why do you want to put me in problem? Kendo kona ni anene no samanyoro ne wamanyi malichino. Ni ando ne anana kana record. Ini kata goli simu na uweze shika simu. Na onge simu ya. Ngamane nikisi. Ndio ngeni dem challenge nifanye ile kitu after tumeshoot. Donge last week na nyinyi sinia. Apa ini waloso kodi mugi karango kani wo kikao clients gikele. Waloso mugi karango. Don't want me kago. But no after show mu di papa. Donge simeka yaka mabesa ma. Sanilo ilo miss call maga. Ayodo. Daki. Magara saa ni kanyi somari kai missed calls mayodo ekika. Anyi somari kai makata kirango missed calls mari. Maja bako yiso yaka ni online. Wanu kwa goshi yaka online WhatsApp go what? An online kure online reka donjo niko wifi is connected here. Mari jamani elwande gadi hebi. Bwana Kido. Atiye manya sae ena ne onego bedwa ka kedi tichwadi. In fact ngami chwado. Oludwa goya. Okay go. Sele ngamulanda ke oludwa goya. No. Yani wani mwacha kwa landi kendo. Rong tane mune gamu kendo dano ne maino no kati goya. Anyola uramo na do. The story ni no wo kure. Dongi after the scene the man nyisi ne I want to shoot a video using the coffee. You know what people shoot very well. After shooting picha kara videos mna wakauka. Manene sim kama nika ugisima. Donge madem cho ndipo link. Alafu bochu post nyaka Facebook mara ni are. Koro en chu kata kawa. Wanenge kama go ke arka biro kai. Ala ninga kwa biro kwanza wairo kilo ai bana. Omani. Bwana okay makosa na. Madonga nyisi kama hai. Kido watemnia. Donga nyisi ni kata sana ya station. No kadwa ngi kunde ya. Simni mondo mia en lo madadero kama gole simni donena nini. Anene ngi madwa ne tem na Kido. Nikech ingene achalo ngama koro sefe kore nikech koro next time ka keto information moro to bro chalo gi Mariam. Koro adwa ni kuonge kwa jo peny nguono explain nege what happened. Mondo kasto kwase loro kamera ni. Yeno wagore. Wenyero bwana. Kodwa goya nangu atimu nwangu ana bende ana victim. Kido no kimani kataka tululuti iri place go line ikon wako nani ati ubali bwana kimene no teno koro katululu amani katululu agol kanya to simni ongeka kamnaka akia kitagima dembele ani information mayudo mokwongo en ma sister na umanya information mara rio mayudo en mangane obiro kanik gini obiro kae na record kae mabe nyoro nyam gi client ilungo ni simu shida makugo chene simu shida kata sani simu shida dinyiso uninye wan kodeka the whole day. To mano simushida be is a bad person. Simushida neno ka post nyaka tondi kono mani ba da kokona ni ati you're not dead because simushida is one of the people ma no neno ka post koso no neno simushida ni record ka ma eno bene onge information hapa ndiko neno ameona baadaye lakini simushida nyama ni bila kama musa picha uchia walio kisimushida ka the manager ne anati mama na session manyiso ni some ana offline mabesi moshida no okuno gocho na no biro direct to studio owachni ya okawinjo kumoro maber simbi to koro iyudo kanye to donga simbata yao mukonga mano ka simni ne ngi ng'at ma dem na mana ngi simni kaka ne wachwanyo ne teno ka simni losiketo wachene bwana wamanyi kako wuoyo kodgi maber kech gen ne giseketo chunygi nato negi biro chamo ringo gwengu iwinjo koro ini kono ane sama wanne chunywa chandore no ini record simushida imbi ngamo siepa bwana kanise ya Kido ka tena no ka gichadhe mbele daki goch ne seche go wanwa chandore ikevu maka wili bwana kevo gochu na chunyu tieno openja ni bwana ginane no ko akoni agocho ne jamano tok Maximba to na dich ka wono kinna dhi laki sama iwinjo akone kamano bwana to simushida ginejo kumane no bwana ko view nyaka status na enda kokona ni ba aya iri Germany aya record bwana simushida bwana kanyo to ketemo maber nyo wala soto mara ofa chino kwa memoro no self ne watio mondo goli wono ndo
Koro ne no bira nyaka ka. No go gochona. No ne go no biyo. Koro wuogi jopiny ne ka ipenja ne kaka jok moko machalo ni an asetuo ka e pare cause Kido ok nyal tho kapok aromo kode. Iwinjo mano lusiket ing'e lusiket nyar given. Koro erami kamera wuogi jogo kone gi gima nyocha otimore no because nitie jok mabe kore ka donjo ka wanya kaka odiero by the way odiero gini ubet mago mago jok mawinjo kaka piny pek wuo bwana. Koro Angima nyalo nyiso ne piny Angima achiel. I'm not dead, I'm alive. Angima kasileng. Awuotho, atiemo kenda metho. Mistake nyosebede pictures go nyo leak ka video podi mabe ochuna kora golo video niko ji wacho ni en cloud. Koro geni ana winjo makata kila ngomo sa ano gato ba I'm alive. Simba wacho ni to samene dikao simu no yudo kapok iwinjo fununu gima dhi mbele tudonga dio musimu nikech winjo fununu ndo koro kawuono no chwakore chwakore mabende king'io ne ochuna madhi e cyber kawuono ni ochuna madhi e cyber kawuono ni gimoro kar saa 7:08 ka adhi e cyber ma login Facebook na e cyber ma download picha moro tie mani post mani keta sijui nani ma a post ba shoni we urulanda moda Angima ngamo kana kidhi wall na sana kidhi no ka post na Angima ne Lucy wacho ni amulia ne bwana an poda chechi ke boy ne bwana ano kanya mulo boy ana ntie makata na dia cyber ma download mana post picha mani gine na ngiso we post na Angima magat ma kidhi kana kidhi wall mara Kido Jaugana ntie post mana post around gimoro sa video an paren nyisa chele se wango yama ya nyinya ke status ne bwana ka Kido in kanyo to kimak Simba chieth guok mano koro katu yanya ononge matatime koro katu yanya onge matatime anatimo man anbe natimo man loso ngima to ka demno emane oketo gigo ikawo mana simbi tiwe kanyo parangna nege mano Simba wuod nyapala ema pod penji ing'e mano Simba emo makino Simba wuod nyapala abe wadwa mna duoki koro ende no post ani ni na shoot mana video to no post koro abia nege ngop no shoot ano onge gima datim ne otim ka koneno ina piny ni gitimo gima ber timo ne ni kitimo marach timo nini wona kana ya ka ywe opiny koro jok moko mano yanya machalo kaka iluongo ne ng'awa machalo kaka Merilenda machalo kaka Baba Vaida koro kwang'uon on their behalf nikech antinge ne ng'ato ok nya bire post na to chako yanya kagima nitie kaka maybe nuwuoyo kodgi ne bwana we awuondra na tho mondo jogo post kasto dho yanye koro ine madwa ni kwa ng'uon on their behalf koro okay first of all I want to say I'm sorry. I was just doing a video shoot and not much video shoot. I never thought it might turn like this. It could ungeni sani me jogi feel feel that pressure pareni mama watu no feel namo baba wa no feel namo yani gino chupunya kadala anisi digo kinyi madena o kaka koro gikani go na mbaka gi sister na how it was eno chiogo kinyi oyudo ji adon koro jogi nwang'ise ni atho lakini giluor ineno kaka gidwa break that message to her giluor fadena bede ko ke podho ni gikore lelo kinyi sapar ga okopo mondo ka kumwe koro gidwa break this message ni nyani ne otho aneno post moro mo gibiro ji osebiro gichokore koro twin nani dala an twin nani dala kuro ema moro lungo twin na oko to kulungo twin na to onyiso tamo twin na no picha ni sende no post ni post mane otamo ne awan mama wakia wan mama poko winjo information mara kwa winjo sister njia ngopwan gi ngato Nairobi man sister ne maluwe ni Nairobi ma maybe kan take maraj because she communicate I swear to God my sister no post
Post koro kia, post ni koro obote mo information. Bro ni osetho embo keto. Obo keto. Jibe dala kucha chabe tension. Koro kosechopo kae kogole. Kech ni wacho ni system. Angise ni ana Angima bogolo. Koro jogi to pod ni ka wuogwa kodgi. Koro an gima ji pod nyaka ng'eni. Anti chula ka ng'ado kamera ni. An Angima. Ichula kuom jok moyanya, kuom joma olwera. Kata ana wacho ni kata mana joma yanyo mari udianya yanyo mari ni ekia. Omad ne loso gini maybe in to bebe ni kura to maradiere. Ngechi to chuno ngano te ngana abo definitely abo to kata ko ka wuona abo to ochuno. Do you get the point? Yeah, I'm getting you. Ochuno nyaka bia to. Koro debe na to loso kako loso no. Debo do yaji. Do you get the point? Because that is something which is there. Ibro to ngata kata yino to. Koro gima nyaka wayiere. Aboye ka Salome gine gocho. Aboye ka Salome. Bayo. Wachna. Penja. Jipogo yie na Angima ma aboye. Aboye iloso gi Kido Jaugana. Yes, nitie piche moko mancho no lik ni ato but Angima nitie kata sa maloso kod Ilian Kido an kata sane live girene mar channel mar Omari no post gi Koro onge gima da team ne oseboero sedate. Anake gimo mi gigo timano. So vedo sedate daka goe. Koro nyako mono kuongo nyari mono post gini ni ethoni. En nyako ma podunu ga uno siep koso. Adon kod mo post giga ni no wafanya. Koro kendem ni no she's not there anymore. Don't maybe en koro gasira ka you are dead in my life. You are dead in my life, what you post that. Okay, maraj. Podi. Bago ilo godi baby mama chronicles. Oko be ido gaji. Bwana Kido bwana Anto okachwanyraga oyoma but mine wangni. In fact na did seriously. I was really committed. Tokine awe ma chopka ngini gino ntie kaka no makambe ntie kaka koro no donjono. Anam to watch video na shoot mana video to no se bilo ko belo no koro ge wacha pro na gole be dicho na chuna kora gole go ose wachi ni en cloud ose wa aninge awacho gania. I can't defend myself against any human being. Because human being can destroy you and human being can also make you. Koro ngato ka ngato nigi pache, ngato ka ngato ngi kaka neno mari, ngato ka ngato ngi kaka neno Kido. Koro kinena njenga ma is positive, njenga ma is very negative. Koro ngato ma is negative, you can't change that negativity. Iwe kaka eno. Onyango Vivian wacho ni we thank God haki kasto aweno mondi to wacho opoko ni Kido. Moko dwaro boka. Moyizi no koninge wawa kama ntie moko methete kuri chwa. Amanye dem no munda tebi. Ntie moko makoro kiwawa kama nonieti igine kama ntie moko makoro chwado. Koro gisani niendi aneno ka piny koro dhe maraj kendo adwa na dogot. Ka last word ni address these people, tell them you exist. Maybe you can apologize for what happened and such like. Okay, another one, I'm sorry. On behalf of Ngeni, I also have my fans who marry Niki fans get from the fans who marry and everybody. Anki clients, more truster. So I can't just do something stupid. But I want to say I'm very sorry. Moko yudogaji or you down getting madatime. Omari gini. I want also to apologize. Kwanza no mari. Ano kanyalo wache no mari no posta yo marriage. Nkechi. Debe na ta dear dotimo mnadese. So
I just want to thank you for all those who posted, because you are showing that you really cherish what I do. Yeah, like you care about me. Kata joke moko chuna akok na makusimbi, I'm sorry, me okna nyali yudo tulo mara makusimbi no nikopuno kan kode. Lakini abendo tuja. Me, you really care about me. You really want to know how I'm doing. You really want to know how I am. Ngata manino post, that person is a very concerned person. No post. Yeah. No post, no post, no push cloud. Look at the point. By the way, no post nyaka jokmok wasani. Ngata jatu mo post ana koro jok mana kokna ngoko pokaneno kata. Ana moko pokaneno kata. It's so bad. Jomoko kana pokaneno gina jomunge from social media, they were very touched. So it is just that they love me. You get the point? Emomi negative that they did that out of love. Koro ngatma wacho ni gitimo gimarach, maybe ngano ene morach. So the only person mono timuricho ka en nyako cha. Kech wanwa yudo information e media already. To koro koro no yuaka yiwa. Wanwa yuaka ka bwana, I've lost a friend. Kasto ngato biro peko londe timeline da ni amanyo followers gi nying Kido chieth guok. Followers bro bila kai pe ko mabu follow it. Kata ko kitimo cloud. Koro ne ngama ni oko kanyo usewinjo gimono timore. Kido ne timo video to otimo video no wacho ni luonge na nyuola, otimo video no gi sanduk. Koro kose ka Kido setimo gi sanduk to girlfriend ne nyarenga karibu sana, girlfriend ne okao simu gi chwanyore. Koro nyocho kene position mar ilungrang mar simu no. So most people have been calling him to simbe nyakan msejo meje melo record msejo meje into ng'en wayuare ka kodi pile ng'ony miru. Koro an kende yo wange mumia chopo ka koro we walo gi gik moko mefo mineni ronyo kok idwar ng'ato ti block we wondri ni ati ok idwar ng'ato ti follow gimoro mama timore simba wudu lare not simba wudu lare msejo meja for the next time kendo pieri sunduni. Koro an ma yo wang sana gi wach Kido ni to wacho maler kabisa ni ati en gi girlfriend ne nyocho kaw simu mogolo pichni manyocha poko release video moko nogoye sanduku moko goyo hospital notimo shoot momiyo gino ochopo kuma ochopeno. En something mawinjore makata in koponi ati wing'ech kaka ng'echno oningo bedni ni selewa kanyo iwinjo ibiro ni joge milore kore nwa luongi timeline wa ng'ony meru. Koro Kido ani owang iwinjo to isewacho kaka iwacho no. Koro any other person man kanyo iwinjo gimono timore ing'ama koro wacho ni eti ni na post Kido kia mondo ayud go followers. In followers achiel ok adwari wuogi. Koponi ati ni maybe follow gini nikech Kido wuogi. Girlfriend ne mono leak one wayude from my fellow friends. I was not the first person that posted that thing, you know. And so after posting I was trying to reach out to this guy. Nitie director Magun studio. I was trying to call that person. Okona niembe gocho ne Kido omari kech manareno. No, nitie jok moko mawalo obiro owuondre ni gik mitimo rach ne to be ofollow. Kora keno follow dage ka gik mitimo rach nyoko we. Wabiro ka mondo explain gimono timore en pore odhenyo dhoge e gine kanyo temuni sundu dau. Wawang wate nyaka Kido mono kethi nyinge ne man ka Umari welero mokadho kanyo ng'ama ok dwa winjo owe. Bwana wan wasekoni gimono timore bwana kok idwa winjo we bwana jorome polo chieng' ma ji odhi bwana koponi atitek jorome mach to kibiketo ni ati biewa and any other person man Facebook ka koponi neno ka ng'ato post gimarach ni kata koponi ng'ani neno ka boy so much block that person iwinjo. Because an gi pacha gi buongo na te okanya kaw gimarong na post gino because Kido is my friend.
Iwinjo, ambe no late na kawinjo ni Kido tho, and I was trying to reach out to komak simu. So and it was odiochieng osekalo bwana, dhi odiochieng piny kendo lil. Agoch ni ng'ani ok mak simu, agoch ni ng'ani ok mak simu. You know, awacho ni bwana liel ok tamre, chieng moro nyaka ng'ere. So nochuna kawuono abiro ka, and I'm still explaining ng'ato pod opeko piere motarno. Bwana nasekono bwana warom kojo Maria Mosi kanyo katel maro Charles akaw bwana wakel so cha bwana mondo koro ambo nena koro winjo gimano timore. We've cleared the air and oserumo. Iwinjo nyaka Charles ni noketo gini, this Charles noketo gini. Iwinjo Charles ni nokete nikech embo neno ka kete ambe na kete nikech na kawe from mano is social media. Awino wacho ni Omari aol gi nyiero dhi na mbele gi story. No, ingat koponi neno ka ngato boy up unless ni kiatiyo gi simu. Unless ni kiatiyo gi simu. Koponi neno ka ngato post gik moko maricho ni, simply block that person. But we donjo gasira gi kech menendo go jite bech mogo idho negi. Iwinjo? Bech mogo idho ne jite. Koro the likes mag kia opiere mubiro kani iluonge ni nga. Olunde moro ne nga. Zima hiyo hopo. In fact kendo ka pok atieko ng'ony meru. Ani magino let na biro ka monda clear air podi awalo go lundu meru. LTN Low Trending Mission.